mara mogik katieko en ni joluo no actually ok en ngero ma joluo but iwacho ni Rome ne ok oger godiochieng' achiel. Wuoth be kidhi mar kilomita 100 nyaka chak go ndamo mokwongo. Gima na adwa na wach ni jothura ni wayudo thuolo sani e sirikande ni mabe nyocha ok wakedo ne to jatendwa manyocha otelonwa aning'eyo very well ni sebedo jakom mar ODM the longest 10 years and still a member of ODM. Ne o decide ni tiyo gi sirikal masani morwako sirikande ni. Sirikande ni kuro wantiere by right. Oko ningo wachal ka gima wan Johanya. Nikech Victor kupogore gi presidency ere gima duong' malich ma ng'ato nyalo miyo presidency moting'o jalup ne gi president onyalo miyo mna kamipoge pesa and omewa kamipoge pesa omewa go sama be weche tek but kada weche tek to ibiro yie koda ni king'iyo gima wasetimo to at least jothuro ayudo gimoro king'iyo migawo manyo miyo Opiyo Wandayi mar energy ni ogoye mane wang'e chal mag wacho no gongoka othore mna te en gima nyo wadwaro and you can see ni Opiyo Wandayi tiyo gi ministry no kare ok kata mana thurwa kende